Narok. Senator, mano karamna kapoka mi weche mutendre kod mano jotelo mag mine mag duond bura mano mar ODM mag gwenge mag Bondo biro chako wuotho e dhoudi mano mar lando humb duond bura mar ODM e chenro mar ndiko jokanyo manyien duond bura no e kinde mabende gigeto tego duond bura mar ODM e gwenge mapachoka. Kotelnegi kod jakom mar Women League bade mabondo Julio Kelo minego olando ne gibiro yuoro karamna yoro e kar chung'od bura mabondo kagijiwo ganda mondo riwre kod duond bura no. Jotelo go singo marakore kod duond bura mar UDA mabende sani ikore ne bago yiero e gwenge duto mapachoka. Menegi omedo ni gigeto ji duto to ahinya rowere kaluore ni gin ema thothgi pok gindikore kod duond bura no. Wabiro ka mine mag ward South, wan gi jo South, wan gi jo Central, wan gi jo West Imbo, wan gi jo East. So Bondo Tenika nyaka jo North South. Wadwa wuok ka kendo wadhi e ward ka ward. Mama ka mama, simbe wagi nyalo timo registration ne nyithiwa nyaka jo chama. Wang'eyo ni nitie joma nose register. So wadwa no verify. Nikech samoro nyalo we ni in e polling center mane nitie kata ka in polling center kara samoro teri kama chielo. So ki verify tibiro ng'eyo ni in e polling center medwaro. So wadwa ni verification so dhi mbele, wadwa ni jowa mondo register nikech wang'eyo ni yudo mang'eny pok nobedo jo chama. Dala ni en dala jakom. Karu ka dala kamonyuoli onego bed maber maloyo oko. Wan kaka mine mabondo. Wawuok oko ka wasiro kendo wakwayo jowa machuo. Wariwre kanyachiel kaachiel gi leaders manoyier mabondo mag jopati mondo waloso odiochieng' makikadh next week mondo walaunch gini officially. Wadwa ni wawuoth nyaka wards. Akwayo joma mine kich wan gi nyithindo ma youth. Registration gi verification mar ODM party dhi mbele sana. Koro ncha launch siaya. Tadwaro ni mama ka mama wuo gi nyithindi mondo waregister gi dala Raila mabondo ka ok wadwar rito. Wadwa ni mondo wabed gi the highest percentage